Ma Papa T Nyarongo kaka ung'eyo pile one of your servants ma deliver no en mana LTN kae eme yude adieri mar wach kukune kaka biro kaka en iyele duk to piny winje kaka wayelo nugo no mana kaka en piny winje piny ok nyal yie seche moko to piny seche moko nyalo yie kuyie kod en kamano kudagi pod ubo winjo moko nikech okane mokwongo to okane mogik. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile ng'ama kelo ni chieno ni denda ni Umari Nash. Umari chieno jemone mbele chiene mineno to mbele mengo ming'ondo boka kik bed ng'a pache richo. Inyalo wacho ni Umari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirongi. Kawuono weche kwa biro kaendi kaka ung'eyo ni LTN kaendi ok wawinj wach mitwa kelo rumas. Wanodwa wakele exactly kaka ne en. Omiyo kawuono our guest ma wan godo en jago mung'e ahinya, nyien mose trend, nyien machapo piny, aluonge ga ni earth tremor. En kumo donje to nyaka yud ka gik moko chapne matin. Papa mwenyewe, Papa T. Yes baba. Ba ingawe ya ingawe. Ang'o ming'awo madelojo moseng'awe? Ang'o ming'awo madelojo moseng'awe baba? Ba ichalo ma Diamond yaw. Podi poka chopo kata nus kata kwata podi. Papa nitie weche mang'eny mosewachore ka tadwa ni kuongi kaw thuolo ni endi bi kuongi mose jopiny matin ikon gene you are still there. Yes, I'm still existing. Nyasaye omed bedo koda. Ikoni you are still existing? Yes, Nyasaye omed wuotho kodwa, mashabiki be omed supportwa. Papa Nyarongo, kuma kuri chope ni okanya chako kono ji ni ati kon ji ni ng'ama in ing'ama ong'ere. Chien kacha waneno ka win iluongo ne Maru Awards. To ji complain ne ati yomene kawe go chal kagima ne chamuri sana be no kigone kata mafanzero kama ni wacho ne ati in you are appreciating yourself. Yes. Koro gima timore wuoth mora mora ok dinyal ka in kendi. Koro miyo ok nanyal weyo mokagone mashabiki erokamano though ni gimora mora ok time kamera but aduga appreciate gi backdoor ka post award na gone gi erokamano ok anyal wuotho kenda maonge joma nitoka kata Yesu wuon ne nigi jopuonjre ne baba. Koro ka ne wawin ok nen teko nan nikech gicha ne goye gi pesa nitime gi ji. Koro numbers omiyo na win nikech numbers ne ng'eny. Koro of course nyaka appreciate joma nokonya manobet behind mara mopusha bro. Koro nago mana erokamano kabisa. Papa, jiwacho chien kacha ne nitie kaka chapo ji industry kaendi. Nitie wach moro mine wacho kacha ni you cannot listen to advice mar ng'ama odhier. So gima dana clarify en gima ler sana. Ng'ama oyie koda kata ng'ama ok oyie manyaka bedie en ni pile pile Umari kija klas 8 ok apar kenyalo winjo janasari mana dier. Koro gima time fun because internet is for fun like TikTok is for fun bro. Koro time for fun mondo gik moko dhi nyime. Aning'e na entertain fans na daily. I make them expect from me daily. Koro mane gima timo bro. It means ni ok ne in gi chuki moro kata gimoro, it was just for fun. Bro kanyal bet gi chuki nikech gimoro mama timo kata ka golo thum kata ka record kata kango intention mare ni mondo fan support. Ok anyal the contrary to expectation ma fan go koda. Mano is real bro. Yes I say. You wacho ni ng'eny gi pride sana. Ok abi bet godo. Kisemita like in misemita one on one jomosemita they congratulate me, they give me advice, they just propose me gimbe gi wish well jomosemita. But koro mtandao gimwa face mwachiwo en face of dongruok kiwinjo. Face manyiso ni we are passing levels. Koro mane gimwa timo but ok ni wanyiso sunga and whatever. Sunga ngi ng'ai kata mwande ko nitie dhano kwa nyal chopo kama wambo kwa nyal no kama tieko dhano to wadonjo mana dieri. Ringo seteri mabor. Ring mane kwendo baba. Iwacho ni wala ring mar Papa tere mabor. Ma ilonye nikech ibire interview. Kora gima nyalo wacho inyalo keto ring e mesa kae tiweri yamo malal. Koro gima timre en ana tich maber
fans propose tich maber. Inyalo keto ring e mesa? Malal maonge gima tim kata kiwero yamo to onge gima ring konyo. Koro gima nyalo wacho, tich nyaka beda maber babu. Kata ka koro imedo gi ring to tich ler. Tich nyaka beda maber. Lenga mondo awachi. Tich nyaka beda maber. Jogi luwo tich maber. Ineno sa mwago thum wagoyo ne age set mopogore. Iset ma kata kidhi YouTube mari kata mara kang'iyo dashboard ineno age moneno girino mang'eny itang'oni. King'iyo iwacho ni ing'iyo analysis kata king'iyo analytics. Itang'oni ni igni 18 nyaka 35 oneno girini, igni 35 kama. An kang'iyo analytics mara en gima iluongo nade? En bearable. Nikech aneno ka 18 years to some levels nene, some ages nyaka jomoko madongo neno gira. Koro acho ni this is bearable. Koro kanyalo wacho ni en ring. Acho ni ng'ato ok nyal wuok odane dhi neno ring e YouTube. Nyako ne tich maber babu. Nyako winji ni papa tini en ng'a? Ang'o miya otimo ma? Tang'o miya otimo ma? To timo ang'o? Mane gima tim tich maber ema uso ng'ato. Okay, sani ti wuoyo maber kendo aneno ka kata jok man kacha chendo nyalo wacho ni at least papa wuoyo maber, but you seem to be arrogant e social media. Papa en ng'ama ok nyal kwero gimoro. Koro ing'e ni samoro ng'ato ne dwa puonji gimoro to wacho ni papa ok puonji. So how will these people help you? Because maybe there is somebody somewhere that really wants to help you, but they will say that papa en ng'ama koponi gine papa biro yanya, papa biro timo ang'o. Sawa, koro gima nyalo wacho ok en ni papa en ng'ama biro timo ang'o. Sami biro mesa ka yuda gi ji jogo te yuda ka link to giwuoyo menso na kaw gimoro kuom gi wach ma giwacho na puonj ma gimiya gi advice ma gimiya. Bro, what I want to tell you is ni social media gimiya mwani jo kawe social media makao. Sani jo madongo na industry mosebet igni moka bichope kata moka biromo godo. Kolando ni gidhier piny biro kaw ni gidhier, kolando ni gimeo piny biro kaw ni gimeo donge. Social media ok en gima luwo. Gima luwo en tija, an gima ng'eya momiyo ing'eya, momiyo nwaromo kodi first day ne tija mar poko kethore donge. Momiyo nwaromo. Gima naromo gi Kevo ne tija. Joma naromo go ne an tija. Joma naromo go osiepa na mbet moluoro mesa gi ne wach tija. Ok naromo kodgi ni an gi ring. Nachako rwako ring class 8, ok naromo kodgi ni an gi ring. Ok naromo kodgi ni koro an gi. In yudo ring e class 8 ring ma ji manyo ni. So linga. An mapangi. Koro ok no nini, ok no bedo kamano nikech weche moko. No en mana tija. Ng'ato winjo tija to era. Ero gima timo. En gi chuny mar en gi gombo mar chora nyime. Iwinjo? Mane gima osetimre. Koro every day my aromo gi fans na one on one. I always show a humble attitude karomo kodgi nikech mage bosses bro. To kata kiny for example agolo thuma manyien donge. Kinya agolo thuma manyien. Joma expect mondo kinyo chora for example I want target na 10 trending. Nikech ka go tija gombo ni trending mo isani fans man. Koro mano mi ago tija. Koro ng'ama nyalo chopa trending no en a fan. I can't show disrespect to a fan. I will not. Mano gimo kanyalo. Mtandao we do everything. We do it sober, we do it kwase chamre and whatever. But real sense waerogi. Mage jom bosses wa. Kwa dina beni wa disrespect gi. Okdwa ginyalo show wa disrespect gin bende. Ok wanyalo kata timo tije wan. Gicha nyalo pango show to fans wacho ni ngacho yanyo wa kwadhi. To you can still see ka shows maga dhi maber. Ji attend tije na katimo dhi maber, views is bearable. Kamano koro fans to one godo intact. Papa en ng'at ma is talented, but papa is childish from what people are saying. Ni nyathino pod otin atina but talent to en go otin. Nawinjo kata ka ng'ato dhi ahead mowacho ni oningo mae simu mondo at least manager mondo koro control these things. So ibudo ni same manager ma control gima nyise. I'm the boss bro. I'm the boss. Koro kanyo ok pride, I'm the boss. Sama wuoyo onego beni gima timre kaka wuoyo Apa ni nyalo paro nyathi moro ni Emanuela. Not thin, but embe no nyalo bedo gompo mondo gimoro timre ngimane. Now she's a celebrity with some big numbers, big sums mag pesa. Koro gima nyalo wacho. Ok anyal ineno mtandao gima chiwo mtandao no mane gima nie chunya. Gima chiwo mtandao mane gima nie chunya. Fans yake ni mane gima nie chunya. Though onge chiemo na suppose kata na ber dire mana ber mane ng'ato kata dire mana rach mapok no dhigi contradictions.
sama timo gimoro nyaka wacho ni okodua okomore okomor sana nyalo tuna timo kama nikinya golo ng'ato wacho ni igolo piyo kata rit monde kata ng'ato nyalo bet gi pache sasa media ng'ato wacho pache sama wuya wacho pacha okacho ni mondo yeuru gi pacha wacho pacha jinyisa ni okwadwa ma otimnwa ma you are not a blogger do this iwene gi opinion koro mane gima timde koro we just pick wambe wadhi comment section wang'eyo ni ng'ano wacho ting'ino gima ng'ano wacho ni ineno kwa tim nade mondo wadha mor ng'ani tineno ni ng'at moro ni be kwa dha tim ang'o mondo amor jamani tuwa mix gigi kwase mix gitu waketo kamora achiel wacho ni sa wamor ng'ani mondo wa win these parties these parties tekwa win wabin jariyogi we are going to wadhi songo mbele mane gima timre mari nyakora mogi kaka winjo kani endi pod wan gi papati wuo Nyarongo a king to be aluonge kane manipulator ongama serious ongama jama na kanyo no endo en mane opinga ground marach but wambe sama koro wayude gi kamera kama to wade gi kamera matini winjo kako wacho kanyo no endo kendo ang'eni koponi ing'at man kanyo mabende samoro reason tinyalo yudo ka gik mowacho nigi reasoning mane momiya kono ga mafans ni ati samoro kiyudo post moro kuonge leng werokni koro kawuono wan gi Papa T wuo Nyarongo maybe imbi nyalo miyo wa comment piny kanyi konwa ni to in idwaro ang'o mang'eny gi Papa T chien kacha mana bang' liel mar iluongo ni Chiaungo weche ochwadi kanyo achiel irwakori ka ja Nigeria ariyo idonjo late ang'wen ne dhi kacha chake mor gik moko machalo kamano okay miwa reactions matin bwana Jose rito dhogi kacha ne goye piny matin kaso bichaki konwa ni to Sube Beto to gi Papa T gikawore koso sunie pap wanyalo kawe sawa awinjo penjo ariyo mipenjo ka penjo moro bi penjo en kacha mar chali chutoto nini gima nyalo wacho people are just seeing age and whatever koro kanyo Papa T donje acho ni ano kabire pap ka mondo anyis ji ng'aman kata ng'ama lich who I am gima bire ni tija ko accept to samane gima geno kabisa gi oda duto en thumne gima geno ma sama bet kaini sama chung sama dhiot sama nindo sama chieo gima ng'eyo en thum mondo miya gimoro mondo ambenda push go life mara mona bachiel namba ariyo upenjo wach liel kan wadhi machane ni nyasi mar late anan mabor chino na shoot video na moro kora ambe natimo shughuli na katimo shughuli na racho ni ambe nyaka dhi achope ginen gimoriwo wa apart from being part of the family ambe nan part of Jothumbe kamano ok nabiro kanyo kaka star me am not a star still pod ok star bro ambe pod amanya makata bed mana sano pod ok bet star nikech pod abro manyo kan star liel na chope liel nan gi for example kapakra but nan gi ngama nemya kaka informations ringo for example kainda bro watu wamekubali Papa T mano gima kati ning'eyo bro I have the numbers I have the following and I have the everything I have the name koro kana chopo liel chona ambe nanyalo kelo distraction kana chopo even me ambe na chopo na kelo distraction attention teno bedo derive dira koro ka I read kana indo sekelo attention prince inde kana na attention manendo kelo kacha koro ambo kana dana chaka bed victim mar same problem koro ambe nacho ni koro acho ni amba abeda ka achopo chon maber ba koro ayo ga acho ni wachopo kaka ngano chopo kama tanga that mana donjo ka last person timane na ngo woda wendo achopo tabet lel na bede 16 minutes then I left mana namba ariyo namba dek so bete no sip na ngamo sekonya ngama sekonya yes we are counterparts and that's the end bwana counterparts na wacho chani Sube Beto chiega to igolwa gombo ngama gombe pod nyalo ora email ne kata ora kwayo mare but anacho ni me and nyakono we are counterparts okay iwinjo gene ambe ugena but ugenore lakini kale nyalo geno ng'ato pod mai ng'ato pod bile nyalo ng'are gombo bile ng'agombo pod ora email ne chunyen mare ko gombo mari omi mane giwanyalo wacho kan Nairobi to Kisumu sani okin Nairobi in Kisumu you are based in Kisumu jomoko inyalo nene ka development jomoko be nene ka rumo oya Nairobi odhi Kisumu nyathini rumo mero ke odok Kisumu koya Kisumu to dok seme osechorore machiegni gi dala gima nyalo wacho kanyo mari
ingamo somo bingini inga teacher by profession. Ibro miyo jo angla nega bwana ka video matin mana kete mumi ko komo gene no riembe angla ko ka ki donje somo jo gibo nega. You are a teacher by profession asewache man number 1 mari ambe an gi profession mara masom do imi juje ndo kadwa ko gudu moro oken walo mache dong photoshop en mar bang ai class ta de bang ai class ta chope photo sa koro gima timro mari gima timre en ni nitie gimoro mwanyalo gombo timo gimoro mwanyalo gombo chope to kipuonji school apani ngata man learned ma is watching us however much kaka chope class and whatever keche wapogore nitie gimoro mane walanga school ni business gap to miss a business everybody doing it and time business wise Prince Inda odongo swag odos jasuba nani ngata time business wise mondo dogi moro e ot ambe katime anyathi ma 14 I think podan last born nyaka kawuone andasini podan last born sasa matime amba gombo ni katieko gimara mama timo video na katieko revenue makole ka doga ot ater go skari kambe katieko timo shona adok silinga para nganyewe nanga nye woche achul rent mara koro mane gima wacho ambe kana identify we are congested much in Nairobi iwinjo to Kisumu dong gap ok ni Kisumu artist gimbe gintiere but they are few kuna banacho ni asubet Nairobi for 1 year paro ka inile maga benalimi nineno kama nadaka mbineno kama daka kuna banacho ni I'm doing it in Nairobi I'm getting small amounts and small cash and small sums apani kanyalo dhi Kisumu nyalo medo gimoro matin kacha gap duong Kisumu duong then Kisumu Prince Inda is doing 2 shows in Nairobi 1 show in Nyanza 2 shows in Nyanza 1 show in Nairobi my show is in Nyanza Kisumu is one of the Nyanza's Kiango coastal region and part of the Nyanza donge koro kan kuchana no kan machiegni I can access it easily koro mano mi an adhi kacha manyiso ni kata yendo seneno gap more momine no kotimo matin to dhi dala kocha nyiso ni dala kocha no Nyanza and apart from Inda it's everybody is odongo swag biro limo mana Nairobi do chak duogo Kisumu Frija kadongo chwado matin duogo Elisha chwado matin duogo kono kacha machachi ni part of the Nyanza's home mane kama moron tiere koro yot access Kisumu yot access Omabei Kisumu yot access Siaya Kisumu yot access Kakamega Kisumu yot access Western kte kaka Asaol Kisumu yot access environs maga kaka Nonya Kacha and whatever koro mano mi adoka choni anadak Nairobi iparo in katan was no siwu kodi mwadhi kata shows moko Dallas Segand whatever koro from Kisumu it's cheaper from Kisumu it's accessible from Kisumu it's close so chiegni range ni iko karibu sana koro mano mi adoka sema choni let me fill the gap I don't know if I can fill the gap fully but let me fill the gap adoka chacha team gima nyalo konya I be part of them kagi accepta I will be part of them kicha their team shows almost 1 month ka put us some reactions and kana no kajogi accepta I'm part of them up to now koro manegi mwatimo wabeta kodgi fan wan ko kamora mora sani kata dia gocho mana awach na gocho Kisii I went to Kisii no adhi godongo puda na receive fan macho ni caravans are everywhere koro acho ni mana nyalo yudo kama access gi pio Nairobi to Kisii bor from Kisumu to Kisii chiegni koro anang'eyo mana kama nyalo chopo nego fans na machiegni mondo amigi gima gidwaro sama gidware bro Papati funeral performer en ka baba monotho to golotho branch rotho osedengo nyaronage mono kwaneno mari okikonwa kecho iwacho kata ni mar Brian ni to nuonge gi connection totally kata liel bi mokethe tom tegoyo midengo mali sipana gima ilungo ni body machakul inenoge sani ka golo ne thum ndinga bracho ni to ngani kasre mana dengani ok nini because poka go picha ko kata body nani musipani maketo e mtandao koro ngata acha ni onge connection but sometimes we vibe bro sitimoka wuo giruto to poka post picha giruto winjo sitimoka wuo giruto poka post picha na giruto kimo mi wite kiwuo giruto koro mana nyalo bedo ko winjo ni ko yodo ni ruto fa golo thum nyathini kasre nyathini tima wente and whatever okwatne kuri ngeni ya okochuno nyaka ok ni everybody we must expose to social media for them to know koro manigi matimre baba mona kana tho nen kuyo mano mako jolu thothne percentage maduong mane kuyo mako
atime nitie joma notime ang'o miyo joma time go kuo kuomgi bro samina na kiwuoyo kuom ng'e ni gimoro ntiere ma piny neno Yesu ni wuoyo kuom en gimbi maduong nitie joma ni wuoyo kuomgi to kata ni wuoyo kuomgi to ok chal Nebukadneza gi ni wuoyo kuomgi ok chal nikech Yesu ne ngima koro mano gima ntiere Elvis Kadori nogolo thum Baba Mona nitie joma nowuoyo agolo thum Branchira onge ng'ama pok owuoye e Luo Nyanza Kede Pascal nani jito se wuoyo just Justina Siokao Kiang Siokao ogolo thum ntie onge ng'ama wuoyo be no trend vele na tamba trend tan mi wuoyo kuoma ntie joma ogolo nyaka poet about Branchira onge ng'ama wuoyo kuomgi kwa natima gimoro out of feeling apart from Branchira bedo en Kikuyu kusonga nen ja Kenya nen ja Kenya kwa mbika natimo to pile ing'eya from start ing'eya from day one kapod aonge kata gimoro sani pod aonge go pod ing'eya but gima time ni king'eya ananga more attention because in music we want attention mondo ng'ato ng'eya from Branchira nti subs manayuda na trend from number 30 to number 26 manyiso ni kane ng'ato dhi trending outside the country to pod nyane no papati manyalo follow koro mane gima natime mixed language atime gi dholuo Kiswahili ng'ato nyalo understand nyalo miya follow anyalo do attention manyalo push godo fan base mar mane gima ok natime mondo koro ne amba dhi cham chele kachira ma pod en LTN ka endi kokiwinje to kotimore papati ochopo kuma koro papati we thum jothurana we sesoroma gima neno ang'o momiyo koro wuo Nyarongo ne we thum ji wacho ni yawa to koro boy matin ne tugine nang'o yawa kine konwa gi matin jo penja ni Omari kelnwa papati mondo wach gi momiyo we thum baba ma LTN papati we thum nang'o nyalo wacho to papati masani koro no wino kombe koro ng'ama do kawo kombe cha de we thum mano gima dier pota pek ng'ama bugola pek man to an amor gi level mara kama ntie mora kama ntie mora kamanyo gima kiny amamiyo fans man tiego kama mora no ema konyo lao gima kiny kata step machielo ng'e stars kinyono to tiendi moro ni mbele tiendi moni chien tiendi moro nyono mbele koro tielo mambele ni joman godo mora koro kano chopo 25th mane wan gi Shubara Kuda mo bro challenges timore ne Elvis Kadori aungo Wuda Wendo Odongo Swag Prince Inda Amiso Thwango everybody in the field obed kata Bahati kata Willy Paul challenges timore negi sometimes they don't expose kora challenge mara kana timore kana neno now expose to expose partly ngama nonge gima expose challenge to ka expose how we can handle the challenge koro mandigi mi na expose ni gini koro mo manyalo we nini people talked gino wacho gimora mora people said everything but nyaka sani pod wantie pod gigombo neno wakendo kiny pod gineno wakendo kiny moro cha koro gima timo ni challenges kontie wanyalo ng'eyo mana wey mwa handle go chalo wala sama gimoro maki ing'eyo mana kaka inyalo timo mondo kikipodhi an ka challenge noyuda kaka ja ohala mar thum na ndole mano ni podhi is not the solution kata dok dala is not the solution atima amany ng'ane gani kwa wuoyo go mokonya to atima mane gima tim mano challenge mano wataka a business I handle it via social media koro ok ni onyiso ni koro nyaka nwawe ibinjo tinga mitero hospital mag jinge ni tho kata osip kata isu yupo di kwadhe mochako dugo wuothi koro mane gima tim an nawe na didi mia fans magano show support jino ye koda jino ye support koda nti joma no biro consola behind the scenes machaka aduogo podago manero kamano to kapoda songo dago ni nyesero kamano ba December umi shows bwana shows ng'eny ne papati a day to 25th oningo papati odhi ogocho mabe iduoge miya information Omari ketnwa LTN aketango papati omer ma shota megoyo brano an monde yud kachwade mondo kachwade kata inwa sebet kodi mondo yud kachwade tek okansa muri luora ne Omari ne kamera kati biro na kamera anyalo chwade mbele kamera kata sani ka kamera no luore to biro nyiso gik mapek dongi mwana no makoma dho kodi gine kikijali kata kamera luore sani mo luora tata modhi angles mopogre pod dhi nena kwa wachwade marach dong koro gima nyalo wacho ni Omari edni onge gima dhano nyalo koso wacho Omari kiber dhano bro wuoyo berni kirach dhano bro wuoyo rachni to dhano kode wuoye janeko giserom genda rakai onge bido ka dhano wuoye bono kacho weri ngano dhi to kudo onge value moro man kuome kata something ma people can talk about koro Omari ka kalo kata wacho ni bane Omari kalo bana ge nyasa ne oyiech to Omari madai ga manel tieno Omari matimre ga ni ya wuotho ga nyasa moyiech because you have something you are known
you have a fruit that you are bearing. Koro mane gima timre koda. Samoro ma didi mia kadhi malo gibro wacho gimoro ma concern dhi malo mara. Kaduogo piny gibacho gimoro ma concern dhi piny mara. E stage mara dong kata kiny an gi tich, Saturday an gi tich, Sunday an gi tich. Onge clubs manyalo miya tich kaponi am poor in performance kata kaponi I don't cooperate with them. Koro inso niya, mano was just a business challenge manyisicha. Na challenge mano timore na ja keyboard mara ne omis matin. Embe no sherekea Christmas ne to sherekea too much ma we could not perform. Koro anakubali mondo ating mess mondo bikuoma mondo at least wakari kigino donga kamano wakari yetu other levels kata kayo wacho ne rach sa bang mano wasidhi Barakuda gi manager mara ndi live no wadhi ailija it was a double nini audience mano biro wa double man watime maber osiep na majuma nitiere no biro mo witness kono mane gima timre dhano weya lakini kochope tich just do your best ka juero tiji ma best hapa nini setimo LTN ni mang'eny setimene Amiso setimene Odongo setimene Lisha setimene Nga setimene Tondi Ndiema setimene Inda nyaka King of Ajawema Jalamo to setimene ji mang'eny ibinjo ka sasa midhiri gi to nyaka wach ni ji wuoyo kama onge ng'ama nyalo leng kata interview marin idhi do comments moyie koda gima pinga podi mane dhano bro dhano wakoleni mopogre ka gira koleni mopogre ka giwuoyo mopogre ing'e ng'ama nopuonje Lisha to thum ng'ano ywak ni ne chamo ne kao pesa terengo iluongo ni Wanga Jacolando aya ako ni jothumbe maywak ni nitie ng'ato kane Ndogo Junior ne kao piani tamori duoko nyaka kawuono gise ywak na konia kokinya bire kamera anto kanya ndeko okanya bire kamera kenda nia papa ti duokne ma LTN ikech kata ka kori biro ne Omari meya evidence to ka Ndogo Junior mubiro ywago piano ne kende mano to Ndogo Junior Wanga Jacolando biro ni yawa nyathino noringo gi pesa te ngini iwacho ni ng'acha maduong' ma bende ndalo moko ma weche owuok e mbui cha wacho ni kaka boy wudo lando no ywak cha bwana papa ti ok cham koro anta bro chamo adwa chame the next 600 years no kako mudho landega ni miaka 50 siji miaka 60 mano kore wan same bracket kodo gimo mudho lando no ma une mo mudho lando ucha mane koro gima nyalo nyise wan pod wada chame marach kech wada chame nikech nade sasa ma ng'ato huku marach tikelo gima mit obro gombo chame an kinyagolo thomo mari kaka en gima mit kata okidwa chame you will be a passive consumer mabiso ni bro kalo kamoro thuma mar Veloria 1 million views dong gi 2 months nyiso ni seche moko ng'ato okdwa kete kokala kala kamoto winjo kamit odhi kocho podacho ni akete gicha ok nen gi intention but it was just a passive consumer manonjo ka gicha be interesting kor mane gima nyisi Ndogo Junior ywak some can jangolo insana ko taga ando poster mago jomo kanyal gwe kuomgi some people just want following through my name iwinjo kaenda no nyisnia mama nyingo sebedo maduong' ji mang'eny chiemo nyingno imbi sana no mbui ng'ama ko we Prince Inda ko we Papa Tieri ng'ama nigi following nyisa another person Omari but Omari ngelore kanga to we nyinga to bro yodo kidam but koro mag nying mane indo nyisino mane real and I watched the interview mane real ana watch LTN kabisa mane real kanyo sebedo malach andong yuda dalawa katar karo ko nyasa ntinga mane wuo kuoma bang kele mbugi jo chako wuo kuoma maber bang timo gimoko giwuo maber to giwuo marach manyiso ni korka gimoro ntiere kai gimoro ntiere te joma no promoter diere mani promoter madwara sante kawuono madwara sante kawuono gi thuon man to thuon no tambe we are tech bro lakini okat ahinya we are tech mathin moromo koche be fans wanyaka wawinjre koro gima nyalo nyisi Ndogo Junior an pokarom gdomo matimo ala business one on one ni Ndogo Junior bro mia keyboard whatever me I have my instruments bro te joma supporter mano konya mayudo instrument kondo Junior kada ywak through ng'ama nomiyo keyboard ma keyboard ochopo na omiyo pode ne lweta Slim Nyarawendo called me about the keyboard ineno katindo Slim okanyal post I don't know the beef maembe koro create manwa I don't care kato create gima bwana binge platform miweyo ka Slim Nyarawendo let Slim be okachae osekonya pod odhi konya nyako konya eka monda dhi kokonyo julu nyako konya nkasa matimo gima ber
Koro gima nyalo Kokonyo joluo to nyako konya ambe aja luo iye kanyo. Koro gima timre Silma no text an gi message anyalo tangoni Ndogo Junior post ai Facebook. I don't care. Sam Jangolo post ai Facebook. Deal ma Sam Jangolo. Akia makato penja ni. Diro gi papa timu wacho wach gimi penjo no. To dhi nyisni Ndogo Junior kilong penjo ni. Bandro gi papa timu mi keyboard gilweti kama monyisi no dhi mi kato timango. Odhi nyisni akia. Odhi luongo ni ng'at machielo ma is a third party. Koro mi I don't ndiki moko kanda ole social media. Ndiki moko makati na gocho ni Omari. Gichote mraka mabara tim kama. Sani ntie kapok itwedo waya ni ndiki manyisi ni baro tim kama mondo gino dhi maber. Koro ano ka tim kama. Mano number 2. Number 3, kipenjo kiluongo wanga jako lande komi bete ni miso ni baba nyathine ni e gate. Mano mai pesa no ne e gate. Oyisi nyathine were batha. Kotieko to idho mana ni sano chopo Nairobi. Koro antie deals moko I don't handle them personally, but weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Koro iwacho ne jogi accusing kech company mari. Gima nyalo wacho jogi nyalo accuse nikech gima gidwaro kata gima opiso wang'gi kata gima olal negi ni e kara. Ewinjo. Sami donjo kata for example aneno ka sani in team maduong' mar Benelux. Kidonjo Benelux to gimoro lal to ibo penji mari benentie ni penje uru. Mari be is part of us. I'm the head of the company. Ko ka gimoro miss okoyudre maber kata information moro koyudre maber e company na an manyaka bed accused. Ayetingo msalaba. But koro ka gihandle social media gi wich teko. Wampa de kaka dhina kakwa dhi kod wakonyi kabisa. Ewinjo. Sam Jangolo is asking sujui for a crash. Angin crash na kia kas sujui stand kiango akiae. Iwinjo. To kwa chopo ni koro anyalo andole. Ananyalo nyisa nyaka mentie modhio. Onene. Nikech amba ng'eni bro magira mok mara ng'oma matimo ka ni mama kiang'ani sawa. To koro kaka kwa amdole social media. Let's do social media bro. Let's do social media. Gima ng'eyo mari gima da nyisi nyaka ching. Ni ng'ama timo maber kata ng'ama ber ng'ama ne gima so pango dhano kata wach mana kata juoga kor tok room. Gima so pango ok nyal rumo bro. Mano mi amba truth meta kian. Ana bolle kaka enno to wadhi kidwaro tin miwe. Kokidwaro tin miwe ielewa. Mane kaka en but some people just accuse me because of everything belongs to my industry, my company. Kora ambe ayi accusation tadhi awinjo kaneno ka ngato post motaga I always see tapenjo manager nani angatimre kaka insani kama timre tapenjo to yo maluwo mar social media mayo ni sawa ambe kotieko yo social media mobiro irwa one on one. I called Sam Jangolo one on one. I talked to Ndogo Junior bro Jose mano miyo keyboard as my then 10,000 kata 20,000 kata 30 omi an gigini uru kode mondo kotimo kama tibi anyalo kata biro Nairobi bro donga Nairobi because wan kodi kure ati kelni gino kenda bro ambo kaero kithagri an ngina upcoming wete na kaero ka kata ngecha winjo lit ma winjo cha ka ngato winjo tamba winjo malit mane gima timre koro ka ngino ni social media ngato yenyo and whatever koro ambe wango yan dhano apart from me being Papa T I'm Ronnie Stanley Ochieng Wonyarongo my human my tiyo gi remo gi fluids bro man give feelings bro amba winjo ni ngani koro temo kama twasi wuoyo go mons bro almost must stimulate mana ich wangcha ambe donjo na sama ngato yanya cha manego wach manager no moparo na wach moro nyaka ne luongwa e press conference makasto uchwanyru ge okuchwanyru upart ways ge luongo ni Ben Chike mabende nowacho kachacha ni you are not ready to learn akiani pokichaki kelo no moro akiani igeno mana lande kiriembe unjo angla ulando go mana managers kuriembo ng'eyo ana pogra bro itimo na interview ka nikech ambe an ng'at moro manyalo kelo gimoro industry ni amba yie mondo timna ligare
amba yie mondo itim na nikech ambe nitie giminyalo LTN nyalo konyo go industry na. Tenga madhine ni oko madhi wacho ni Papatino to Isugu mawuoyo kadaino. Ndinga mabe dhi nene to wacho ni ya Umari National to nga. Mane timo ni Papatino. Ayudo one sub. This win-win situation dong. Koro gima nyalo nyisi en ni kotenre penja nango cha. Poke ibiro officially me wacho. Nyalo wacho ni en ni bro I learned and I want my fellow artists because me I'm the king of the new school mar upcoming to an makidwaro winje mabeto kal kuoma obed nga mi winjo no kata obed ma wuod ki atien wuod adhiambo wuod chieng kal kai mondo winj gino maber. Koro gima nyiso en kama not bragging ndi class makisi chopo nyak bed but aja class 8 iwinjo ndi kata wan kono jo class 8 kako ruad gudho desk kwa lungu jo primary jo lower baru kwa ma candidate ko nyarudho loka brother timo penj that's what I'm doing. I'm a candidate of the new school, the new era of the upcoming era. Kada lungu ni broka biuruka. Kwa kimanyalo nyisi. Bro kana selando manager. Poka lando atiyo. Bro angla and the Luo music you can't do it alone. Kaunge band, kaunge jo marango gi, kaunge manager. Apart from manager ndijo matiyo behind the tent. King yo band na ndijo matiyo behind the tent. King yo donga sebe to godongo kama ndijo matiyo behind the tent. Inda sebe to go shows and whatever. Ndijo matiyo behind the tent. They are not announced on one camera, but gitiyo. Kendo gitiyo mi ni manager tiyo teach mathin. Koro amba ngi jogo. Koro kochuro ni gimora mara every time wakile kamera Umari. Alando manager moro bana ase riembo ngane. Okana riembo seche moko nani. Me, I'm not ready to learn if you are showing me the wrong direction. Nisa no ni papa. Wade kama mondo gino timba. Nisa no babu. Okade. I can't learn bad things. I can't learn. You are ready to learn but not bad. Bad things. I learn bro. Yuda mesaka keep me apunje. Yuda kajuwe koda. Kwa nisi ni I can't learn bad things bro. Nisa ni Umari nisa ni kia ngeyo ngato makin kidhiro alba meat. I can learn bro. Nisa ni bro ibe dhiri ngano. I don't want to eat. I just want to do my job. I'm at the right pace. In kokidwa konva. Koro kano winjo ka learn, okona tamora learn gima good. I learned good. Jaribu no konya. Winjo mwinsa ni baka meka kitimo kama meka ni watimo gani muchopo sama kama. Toko chopo bad. Isa ni jaribu kategori man 190 years. Mano to the kendi. Winjo. Koro mano kimana timbre. Me I'm ready to learn every day. An kata nwane masaka gi joga gi mamugo chona nyisa 1 2 3 awinjo ni sawa adhi timo kamano osiepe na gi nyisa amiyo pod gin kai ko chamo gi nikech gi nyisa ni gimbe gi ombo na ber ok ginyalo ya kenda mani gi matin bit financially ka gi mi advice everything for my growth too bro ngano kudwa grow kevo kudwa grow ajumo kudwa grow kiudo nani panyo kudwa grow jo kudwa grow but ka gi bet penta gin gitije gi gute gi wife and whatever to ngiyo ni ngani ko grow tambiwa one somewhere kwana gima timre koro ba kora na I can't learn bad things kwa neno ko kalan okana learn kech magowa wrong things makatimbi ng'eny ntinya thema kaniso nia pita hapo to neno mtaro to konyal onyisi ni siwezi man number 1 number 2 I have a manager ma work godo and beside that manager ndijo matiyo teach madongo malo managers ndijo ma support financially ma manager can't do koro kanyal ando jania Umari supporting me financially Kevin supporting me Ajuma supporting me financially ngan kolis okanyal ando te abo bet boring in social media kwa macho ni akayu support sawa let's do this thing fans okdwar manager fans okdwar winjo ngane fans dwaro teach papa tote mango gol manyien wadwa winji papa tigo chokani an thuolo adhi amiel papa titi mango mane gima fans dwaro bro sane iwacho ni kata in kane mi astrochi kaya chendo ne in official e skundu donge ngato ka ngato nyaki yie ne ngane to ne mbele wa nikech ji ok nyal bedo e same pace magi koro penjo mitieko go gin penjo makong by the way ji wacho anglaka ne Tony Nyadundo to pod biro remain to be the king jothum moko nti masetimo negi kaka Tony Ndiema Elisha Tutu mowacho ni bwana Prince Inda to the king nitie jok moko ma bende wacho ni en ema jalamo iwinjo to gimbe gigo mana thum in kawatieko ng'ama koro inyalo wacho ni king makata ka koro miyo kombe kawuono ne eme ajawa king tika ka kombe no tiko ni ng'ane to kaw nikech time koro rachu mari ndege weya ang'eyo
Donge winjo ka adhi kodi piyo. Koro gima timo, bro, I'm the king Palace Mara. Palace Mara, winjo. I'm the king. Ino sama timo gimoro. Amba time the best. Monda mijo piny gimoro. Atime the best makidhora. Kata koro rach niya, maya papu wira ngoyawa. An koro kanga ninda ongeda motachon, atimo best. To dong tinga mingi mbele kaka sani LTN ne mbele. Microphone. Sa koro gima nyalo nyis. King Palace angira ni kawuono an gi 44,000 sub kinya dware 45. I want a king to rule. Gima nyalo nyis kendo machielo. Asewinjo king. Same person who King Sadek. But I don't know King Sadek. Manyalo ran. Manyalo bedo. Manyalo Palace achiel. I don't know. You know fans magwa. Fans magwa funny. And chima nindo gulu nyajaduang. Aduh ka fan marama no insania. Thumba ya mogo ga daily. O kitu naenda kachania. I've repeated your song 1,000 times. Fan mano nyisani kora koni niya. And munjo thumba. We share fans. As we share fans, okwanyal wacho niya, for example, let me use political leaders. Ni Raila is king of Siaya. To jomuru Siaya go, kendo kang Babu win post, actually Babu is good. Winjo, king ngato jogilunga nango. Jomanianda kingi. Savants. Gimpe kagi appreciate king, they have one king. Okay, koro we share fans, bro. Do good music. Joma mia 1 million views at Thoma. Ejoma mio inda 1 million views. Ejoma mio dongo 1 million views. We share fans, bro. Gini ko wakete competition all the bit mararaja. Kora asewinjo king of Uncle Anthony Nyadundo. I've met him in person. Asewinjo Emma. I've met Emma in person. Asewinjo Inda. Kora I don't know ase meet king mane. Jomoko be nyisa ni am king to be. Gise meet in person. Koro mano gimoka nyaluwe. Gima nyalo wacho. Wati tich maber. Wamoro ganda. Keka Emma no wache. What I can say, we have the pioneers who invented the sound, who came with the sound. We are more copy sounds gay. We have pioneers. We can't make them king. Kechudo kangato invent sound. Tide timo gimoyenge. Ngato invent gari. Maringo kitiende. Ngato duga invent gari no. Tomato buombe koro ende. Ngato buketo gari no. To nigi speed. And speed it kende kitiende tane bunde. Endege. Koro bro wambe warach wan. Koro mege king. Sauti to negi kelo but king to ini kan timu na sau interview adani wu mara die reality. Kan timu na interview mokongo ni winjo kinsani sauti na chalgenga. Prince Inda. Mano Prince Inda. Sani wacho ni en king of ango. King of ango. Ngama sauti na chalgi king ngano enango. Ngano king. Papa tiwa tie kanwe ni kao microphone ni igone ma fans ni watch no last word ma fans ni togejo mapingi bende ikonge kona cho kao microphone kamera mari bona kamera zoom. Asante sana mokwongo agwero kamano sana LTN kuom ya thuolo machalo kama maruso anda kendo mar chopo ne ji kuonde mopogore namba achiel. Namba ariyo gima timo ma en tijwa ni ok en sunga ok en ngai mwaketoe en na tich wasungo watemo sungo tijwa maber gi kama otundoe. Man namba ariyo. Namba adek anan papati Ronnie Stanley Ochieng wonya rongo mawuok Seme support mare mamiyo pod adhi temi kata pod awuok kan pod awinjo kadhi manyis support pod ntiere meduru chorowa kama gombo na chope kanye mana chope ok ni kanye mana wuoth gige kanu medo chora na sod mana nyime but agoero kamano sana joma supporta joma winja joma understand kini gima wacho kendo joma kaw gimoro amora positive gi jo negative bende warwako nikech be president ok nyal dur ka ongo position go be umbo ko mana jek to wasongo kamano tapoda go ne LTN mari nyalo wacho mugi kon joge ne en mana LTN kae ndi Luo Trending Nation koro kon gene mapapati bona kon joge ni en mana Luo Trending Nation koro mapapati wonyarongo kaka ng'eyo pile one of your servants ma deliver no en mana LTN kae eme yude adiri mar wach kukune kako biro kaka en iele duk to piny winje kako waelo nugono mana kaka en piny winje piny ok nyal yie seche moko to piny seche moko nyalo yie kuye kod en kamano kudagi pod ubo winjo moko nikech okane mokwongo to kane mogik. Erokamano ikoni maber kabisa ne Papati golo wer kacha chendo mabende video donge iluonge nango chendo Angela dhie YouTube kacha chendo many Papati
Imany Angela. Thank you so much for your time. We are so grateful. Ma Omari Nash chino jamone mbele. Wachakwa rumuru kendo next time. Poden mana LTN, Luo Trending Nation. Kaindi mwanyenye emopandi. Thank you so much. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Ni Seth Kwenya wudu yoma kabudha. Ma en mana LTN, Luo Trending Nation. Wan kaka fans mag LTN. Wa mor kendo wach ma nyenyelela. Mane wach mamorowa. Omari Nash. Yes. Aduoko erokamano baba nikech thum mikelo kae gi wasanii mabiro. Yeah. Magi jok miwacho adier kendo nyenyelela. Yeah. Wan kaka fans mamagi kendo fans mag Luo Trending Nation. LTN. Wamor. Kendo wach miwacho adier kendo kaka ipedhe ewi mesa maonge mibadhi. Wan LTN onge gimipando. Wan wamor kaka fans mamagi kendo waduoko erokamano. Imiyo wang'eyo wechegi. Bwana meduru supporter. To ambinda promise okabiletu down. Next time makopo ni winjo kigo kura ne LTN. Chwad kura makura kura number 1 kapok igo kura. Ane machako go. Mana dier mokariambi. Okay. Koro wang'e ni trophy mar ariyo wadhi kawo kendo. Mokwongo to nwase kawo. Wawene nga. Nyisa ng'a midwa weni, in midwa weni. Trophy chutho to chunya ne gombo. LTN man gi trophy. En man koro an gi pacha ng'e ni LTN man kode. Inti da wene nga. Man itieko gino. Mano ne jogo ng'ada kamera. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.